Opak thro nyikora mugiro kama na nyakum kitera mugi TV ka une wangsai chindu maro imure waduoka kendo kan gi Belinda Phillips nyar game kala kaka nyaloko marwa bange buch jopiny wabrogo mbaka gi FCPA Hesbon Omolo jalonye weche mag uchumi CPA Zaki Masiro jalonye weche mag budget to gi Obungo Wich jakanyo mar bunge la wananchi kendala ma Kisumo wadi wuoyo weche mokare achiel kuom gen budget machiel en chik mar omenda mar higa mar 2025 nitiere gik maruore iye kanyo wabrogo mbaka mondo winjane ni to gini odhi maber koso yo mokuongo budget mar Kenya ka en $4.2 pesa ma chik omenda dhi kelo en $3.3 nitiere rem mar $876 pesa ne dhi akanye mane mbaka mwadhi goyo koro mane chenro mar buch jopiny. An kaka pile, nyinga Trevor Ombija, jaandingo panga jonyakach, dendo nombija taya, nyakuar guok ocha pesa. Magi weche manyien wawango. Huyo ni nani huyo mwenye hataki tu achiliwe? So, tulimweleza kwamba yeye ni prosecutor. Then he said, huyo tutamuua. The three of you will be escorted to Nairobi remand where you'll be remanded. Dave Kalo mena chiche winek mar jaod bura makasi polo ngondo were utuon rambon bang yango ni nobuogo jamin wach gi buok magnek. Od bura puodho jakom kod commissioners mag IBC ne lemo manyocho walgie. Orucha nyocha walao moko kadwa turo dukni kasa par otieno jokuoyo tekova obonga waka ni jokuoyo gagaji to en ohala Kisungu wacho ni business as usual. Jodak ma obonga Kisumo koro ywak ewi rochruok mar arita kwe masani koro miyo monj timore alworano. Wachakani weche mang'eny ni jang'ad bura Diana Kavetsa mar doho mar Kibera koro tamore weyo achije mokadek gi rambone wi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were tok achiel kuomgi manyinge Dave Kalo buogo ngima Allen Mulama mawuok e apis jamin wach ni obiro nege. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero no wachni. E doho ma Kibra achije adek mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nochwale nyim jang'ad bura Diana Kavetsa. Ebelo Chieng mongere ahinya gi nying ma Dave Kalo mabende en director ma Lake Basin Development Authority Edwin Odhiambo Duor kachiel kod William Shigali nochwal mar fwenyo kapo nono doho nyalo weyo gi rambun kaluwore gi okang' ma apis jamin wach kod apisas mago kwach kich osegoyo e nonro margi. Apis jamin wach kata kamano nokwayo doho kindala 714 mar mondo mi achijego timne gi nonro mar obwongo. Paro mabende ukinde mochung'ne achijego e bura no wito oko wirani osedine gi kuom ndalo 35. For the three of them and be placed on record before we proceed to be taken. You can have the order directed to Mabarak. We have been in police council for the last 35 days. Any further minute from today will be a gross violation of their constitutional rights. Motelo nengeto majang'ad bura Diana Kavetsa apis jamin wach nolero ne doho ni achiel kuom achijego Ebelo Chieng kata Dave Kalo nobuogo ngima Allen Mulama mabende en achiel kuom apisas mag apis jamin wach ni obiro nege. Ma tok Mulama kwayo doho mondo mi kik chiw rambun ne achijego. One of the suspects Ingwado, who the slender gentleman who was submitting to a post bond, who he was. One of the suspects inquired. Inquired who. I want you to say his words, exact words. What did the suspect say? Huyo ni nani huyo mwenye hataki tu achiliwe? So tulimweleza kwamba yeye ni prosecutor. Then he said huyo tutamuua. Eng'eto mare jang'ad bura Diana Kavetsa nochiwo chik ni achijego duto omedi negi e od ang'ech ma industrial area kendo nyaka timne gi nonro mar obwongo. Kata kamano achich Ebelo Chieng norid ni ibiro din ne kar kende kaluwore gi tim mar buogo ngima Allen Mulama. Burano ibiro winj tarik 17 dweni. I have no reason to doubt the court orderly. He has no interest in this matter. I therefore believe that the third accused indeed uttered the words Huyu tutamuua. It is on that ground alone that the three of you will be denied bail at this juncture. The three of you will be escorted to Nairobi remand where you will be remanded until
medical assessment report is availed. But importantly, the third accused will be isolated. He will not share a room with anyone at Nairobi Remand. Ekindego, okil mochung ne achich mokwongo William Shigali Ebura nolero ne doho ni apisas mago kwachkich notiyo gi teko mathoth e kinde mane gimake. Gino manokelo ne hinyruok kuonde mopogore opogore dende kendo nokoyudo thieth makare. Komachielo, e doho ma Milimani Buore Nairobi, achije mamoko ariyo mabende itudo gi nek mar Ong'ondo Were nochwale nyim jang'ad bura Margaret Muigai. Muigai nochiwo chik ni achich Alan Ogolla mabende en jachiw arita mar mosenindo Were kod nyawadgi Isaac Kuria bende timne gi nonro mar obwongo motelo ne winjo burano tarik 18 dweni. Achijego ibiro timne gi nonro mar obwongo e kar thieth ma Madhari. Kata obedo ni achije moko ariyo mitudo gi nek ma jaod bura Makasi Pulo Ong'ondo Were nyowe thuolo, doho koro chiwo chik ni achije mamoko 5 nyaka kuong timne gi nonro mar obwongo e ka burano dhi nyime. Efinya Kidi, Ramogi TV, Kibra Lokots, Nairobi. Od bura puodho nyinge 7 manochwalnegi gi duol mane dayo dho jogo manowal kaka jakom kod commissioners mag duol matayo yiero e pacho ka mano IEBC. Nyinge go manopuodhi gin Erastus Edung Ethokan kaka jakom mar duol no, Anne Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol kod Fahima Arafat Abdalla, duto manopuodhi kaka commissioners mag duol no. Kata kamano do noseng'ado ni apisas go ok nyal chamo muma kendo ginyal ket nyingi e gazet mar piny owacho nyaka tiek winjo ng'ur manochwal ne do ka kwedo welo mag jogo kaluwore ni ne ok otimgi e yo makare. Jood bura to nokwayo doho mondo wit oko bura mageng'o okang' mar chopo nyinge jo IBC go. Jatend migao mar omenda John Mbadi oyango ni kachop giko dwe mokalo migao mare ne osechulo maromo siling bilion 17.4 mag aeri ka sani pod nitiere gowi maromo siling bilion 16.9 mag aeri ma pok ochul nyaka sani. Osingo neno ni migao mare okelo lokruok e chenro mag chudo kendo tiyo gi lony manyasani e geng'o mibadhi e agulu mar aeri. Mbadi ne olose od bura mar Senate kama Senator ma Kisumo Professor Tom Ojienda ne openje mondo mi ochiw ler e wi okenge mag reso deko mar aeri mag jogo mosedhi retire kaka jopuonj, obila kod jotije mamoko mag sectors mag sirikal. What is being done to ensure that pension funds, which have persistently faced significant carryovers due to underfunding and liquidity challenges, are prioritized and allocated adequate funding in future budgets? I'm happy to report that as we speak, in fact, between 30th of April and 21st of May, it would interest you, Mr. Speaker and the honorable members, that within those 3 weeks, we paid a total of 17.4 billion to the pensioners. And now we have a balance to pay of only 16.9. So compared to last year, when we carried over 23, up to date, and the year is not yet over, we have 16.9 billion to pay. And I think we are going to do much better than last year. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda onyiso luor e wi pok mar omenda e budget ma hik omenda manyien kod paro mar chik omenda. Riwruok mar Okoa Uchumi ochiwo ranyisi mar sectors kaka mag somo kod thieth ma budget gi nenre ni ne oduok piny kendo ok nyal konyo sector go. Cynthia Onyango miyo ler mar wachni. Ndalo machuok kende tisomo budget mar piny Kenya mar hik omenda mar 2025 nyaka 26, riwruoge makedo ne ratiro mag oganda onyiso toye moko kuom fuonni mag paro mag chik mar omenda ma higani. Riwruok mar Okoa Uchumi wacho ni paro mar chik mar omenda kare 52 chiwo thuolo mar golo oko kare 59 a mar pend chik machon mane tamo duol machoko suru pacho ka KRA bedo kod thuolo mar kawo nonro mag japiny. Giwacho ni ma keto nonro mag japiny e lwet joma chik ok opuodho kendo en ataro mar katiba ma pachuka. It has proposed to delete that subsection 1B. In effect, it means that KRA will have unfettered access to all your information, your financial information, your personal data, and especially for the private sector, they will even access trade secrets that they're not supposed to access. And in our view, this goes against Article 31 of the Constitution that gives you your right to privacy. It also violates in entirety
the Data Protection Act of 2019. Ewi pok mar omenda I budget mar hik omenda ma 2025 nyaka 26, okoa uchumi openjo gima omiyo budget no rem keto thenge omenda makonyo e kedo kod kute mag ayaki, kata obedo ni chenro no gie sani ni kod rem mar bilion 9.4 ka chenro mar thieth makonyo mine mapek ma ong'ere kaka Linda Mama bende ogol oko mar budget. And so what we see is there's actually a 9.4 billion shilling gap in HIV funding, according to the Ministry of Health. But there's no change in allocation. So this is something for question. Also very interesting in the health sector is the free maternity program, otherwise known as Linda Mama, has no allocation in this budget. There's no shilling that's been allocated as far as we can see in the coming financial year. So the question, of course, is what happens to the mothers that were previously being supported and that expected to be supported during the pregnancy period and shortly after. Chenro mag somo giango ni budget mahigani dingado oko omenda maromo milion 600 manyalo pidho jopuonjre 50,000 e higa achiel, omenda mayande itiyogo e yore mag pidho jopuonjre mayudore kuonde maongoro ka chenro mag skul mag primar bende dhi yudore mar bilion 12.7. And one of the programs that we see has been affected is the school feeding program, which has seen a budget cut of about 600 million, which by our calculations based on KIPRA data could actually feed 50,000 children 1 meal a day for the rest of the year or for the entire of the financial year. So the question, of course, is one of priorities. Why is this program being deprioritized over the coming year? Riurogegi bende onyiso luoro ni piny Kenya tiyo kod omenda mathoth e chulo gope e kinde matend counties to yulo e chenro mag dongruok nikech rem keto omenda moromo ne dongruoge mag counties. Notably, our analysis revealed that the government prioritizes debt servicing, which accounts for the largest expenditure item, consuming about 49% of the total budget. For every 100 shillings of every revenue collected, over 60% goes to debt servicing, leaving very little for development and transfers to the counties. This poses a risk. Gilero ni paro mar chik mar omenda mahigani dimedo nengo mag chiemo kod gigo mochuno e ngima jo Kenya, kendo lero ni dwaro nitiere mar loko moko kuom pend chike mag parono mar chik mar omenda mahigani madipo ka okelo ting' mapek ne jo Kenya masani osigo mar osuru obembo. We need bold political will to cut wasteful spending, eliminate duplication of roles, and redirect funds to education, health, agriculture, and social protection. Okwa Uchumi urges members of parliament to reject the regressive proposals in the Finance Bill of 2025 and instead advocate for a fiscal framework that is equitable, transparent, and centered on people. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar thieth Edan Duale oyango ni jopuonjre mag KMTC wang' ni dhi yudo hola mag HELB mana kaka jopuonjre mamoko. Duale osingo yudo omenda mar konyo jopuonjrego e jiwo sombgi kaka Judith Omondi leronwa. Fungruok nyalo neno ne jopuonjre mag KMTC bang' jatend migao mar thieth Edan Duale yango ni nitie chenro mar golo pesa mag hola mar somo kokalo kuom HELB ne jopuonjrego. We are actively engaging with the National Treasury to unlock the 500 billion through the HELB to support the KMTC students. If I live here today, I will not give time to my brother, the Minister for Finance. I already made a written communication to my colleague, the Minister for Education. In our country, there will be equity. Duale mane loso e kinde nyasi mar lony mar science mane obagi e boma ma Nairobi bende okoni odhirucho oko chudo ma jopuonjre mag KMTC osebedo ka chulo e kamigi tiegruok e ute thieth ma pacho ka. One of the things that the leadership, the board and the management told me about is the clinical services, the rotations which our students are charged when they visit public hospitals. That will never happen. Particularly, I will start with the level 6 that are under my ministry. Kenyatta Hospital, Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, Madare. So because health is devolved, I'll consult with the Council of Governors. But for my level 6, I think the powers I have. Ewi weche malie koreni jochiw thieth moko yudo oboke mag somo tok chik, Duale osingo luwo kendo keto chik mapek.
KMTC will not offer credentials without competence. And I'm putting training institutions, particularly in the health sector, and our regulators on notice. Every course must meet a really public health need in our country. Public health need is critical. Every graduate must be ready to serve in our country. This college must continue to set the golden standard, not just in numbers, but in quality. Weche mag hola ne jopuonjre mag KMTC biro e kinde magisebedo ka giywak ni duol machiwo hola ne jopuonjre HELB osebedo ka luomogi e kinde ma ichiwo hola ne jopuonjre mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Tend County ma Mombasa olando muoch mar tuo ma chikungunya ma ikelo kod suna kendo dwaro ni jodak ma ojiw ler kuonde ma gidakie ka achiel kod tiyo gi net e seche ma ginindo. Maendi gikoni en bang' yudo duoko e nyinyo mayande otimne pim manyiso tiye mar tuono kuom jotuo 25 kuom 45 manyocho pim. Joja oko nigi ler mar wachno. Apisa za migao mar thieth e kaunti ma Mombasa oyango muoch mar tuo chikungunya ma ikelo kod suna. Ma en bang' yudo duoko mag nyinyo mane okaw kuom kwan atamalo maduong' mag jotuo masani yuore ute thieth mopogore Mombasa kendo ne utere pime kar timo nonro mar KEMRI. Tulichukua sampuli 45 ambazo zilikuwa zimepimwa na tulipata majibu. Majibu yamekuja kwamba 25 katika zile 45 ni chikungunya. Ilipata majibu kwamba ni chikungunya. Na tukapata moja katika hizo, pia moja ilikuwa ni dengue fever. So it's just this time ndio tumeona si kama kawaida ya kuwa tunaona dengue ndio inasurpass magonjwa haya mengine. Wakati huu tumeona ni chikungunya ndio sasa imekuwa na higher upsurge than the dengue fever. But otherwise the prevention measures are actually the same for all the diseases and they've been going on. Jolony koni tuono mar chikungunya mani kod dalili maket kod tuo malaria kata dengue fever ilando kod midhusi ma ikelo kod suna moro mathoro kecho mana e seche mag odiochieng'. Ugonjwa huu ni inaletwa na virusi, na hizi virusi zinasambazwa na mbu. Kuna aina ya mbu ambaye anaitwa Aedes aegypti, ndio na huu mbu tabia yake huwa anauma mchana. Sana sana huku sehemu za chini kwenye miguu huku. Sehemu ambayo yani huwezi kusikia wakati akikuuma huwezi kusikia. Chikungunya na dengue ni kama zinafanana katika dalili za hizo magonjwa mawili. Kwanza kuna homa, kuna kichwa kuuma, kuna viungo kuuma, mtu saa nyingine anaweza kusikia kichefuchefu na kutapika. Lakini chikungunya maumivu yake huwa ni makali zaidi na sana sana kwenye viungo, na mtu huenda ikatokea pia akapata kufura katika zile viungo sehemu ambazo pengine inauma. Baadhi ya activities ambazo tunapanga ili kudhibiti magonjwa haya ni kama hivyo fumigation, watu tunafanya spraying katika hizi vidimbwi vya maji, na pia watu tunafanya health education katika community zetu. Mageti moresi jagima kwan suna ikoni odwa medore ahinya kaluwore gi koth machwi kakwayo bende ochiwne jopiny mondo miyo ji weche mag ler e alwora magidakie. Saa hizi wakati wa mvua kuna uzalishaji mkubwa wa mbu. Mbu wanazana kwa wingi sana katika mazingira ambazo tunakaa, kwenye majumba, sehemu ambazo tunafanya kazi na kadhalika. Kwa hivyo vile ambavyo nimekuambia kweli ni virusi zinasambazwa na mbu. Pia dengue pia ni hali kama hiyo pia inasambazwa na virusi pia vile vile na mbu huyu. Wangu ni kuambia jamii yetu tujikinge na mbu, kwa sababu mbu habebi ugonjwa mmoja peke yake ambao tunauongelea sahi. Mbu anabeba maradhi ya malaria, anaweza kusambaza maradhi ya dengue fever. Kwa hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kwa mazingira yetu ni masafi, kuhakikisha kuwa tumetoa vidimbwi vya maji katika mazingira yetu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Bas kwa Mombasa todhi yo moro machuoko dogo bang' daka matenta nano kuseorote maru akwayo hayo maber ne ogai duto manyakach man ogai Philip Ochieng mar Jemo Clan. Erokamano ahinya ogai neno ote mari neno Kora bende wacho ni mano Kora Olaka Manwar wuod Gemraya moso ji duto adua mano Kora Olaka. Erokamano ahinya neno kama makamu Mwenye Trevor Gona ne baba Raila Amolo Odinga, Governor ma Homa Bay Gladys Wanga gi Super PS Raymond Omolo. Erokamano kumketo madaraka day ma successful. Erokamano ahinya makamu.
Ramogi TV madadi Wood Samson ka wuok game Barkalare awinji makare gi min oda Jacinta Uma. Jonek mane onego MP Ong'ondo Were onego tue okonego wegi kata matin. Ngero kamana inya dadi Wood Samson. Eno kantiri kendo kaendi ni an Alice Adhiambo Lawi. Anrenya anen Ramogi TV yo makare. Timos na wadwa Eric Wafula kaen Luanda Konyango. Ngero kamana inya. Trevor Mendi Jakosege. Gik mambadi wachogo gitimore adieri koso gitimore mana sama od bura mar Senate okete tago maliet. Ngero kamana inya Jakosege. Ramogi TV ma mosh digaro Land Cruiser mosh to koro bana chilal kanye. Trevor waneno news yo mong'ith jo Kenya rito gi siso winjo budget motegno. Ngero kamana inya Land Cruiser. Neno kantire kendo machielo kaendi Bruno Wood Migori Mendi wacho ni Mendi Evans Oyuga Wasonga Wood Konge Abudho kod Rosemary Oyuga kod Boaz Omondi Boy kod Sami Opwapo Loni Boy kod James Oduge Jamalunga. Ngero kamana inya Trevor Imure Ramogi Ler Mendi Felo Demand from Awach Samba. Ngero kamana inya odugo bang daka matin kikidhi mabora inya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Kamano kuom kit Ramogi TV kani luoro koro kwako kar dak ma Obunga e boma ma Kisumo kaluwore gi rochruok mar arita kwe masani koro rocho chenro mag ohala kod ngima mapile ka pile. Millicent Adhiambo miyo report matut e wi ywak mar jodak ma Obunga. Obunga, kar dak ma yudore e boma ma Kisumo. Chendo mag ohala sani tieko saa 12 odhiambo ok dwa chohala to nikech luoro kaluore gi rochruok mar arita kwe. Joge wa inego joma tiyo ok nyal tiyo gi kwe nikech isiki go gi sate imagi mwandu gi magin go. An kaka an abedo ga katimo business ka mondo ayud kaka anya yudo pesa moro ka di school dwe mar 9 to tinda loro chon saa 12 ase loro ga dokot. Bunga ka igoyo ji
machuno ni koro inyalo dok or saa ariyo sama ko negi doga od sedo ke od ke ji wuotho gi chuma tindo garo kama dhi skul moko mondo wuok gokinyi gimoro saa 12 nyathi suk dhi skul japuonj dwa ni dhi skul on time sama nyathi dhi skul bende biro goye time nyaka bag. Jodak yuago reyo ewi monj ma kinde ka kinde, dukni mituro kod mecho mag ang'enge masani ojimbore e alworano kata mana e odiochieng' alanga. Wan gi ywak, nitie jowa matiyo Superloaf ka matiyo gotieno madhi tich gotieno joge go pile to malite mogik ni gogi to iyudo ni onge atwa mokawo orucha nyocha walao moko kadwa turo dukni ka saa 10 otieno jokuoyo tekova Obunga waka Obunga kamwadake Obunga Kasarani Segasega Nyawita osebedo gi kido marach kuom dweche 6 mokalo ni jokuoyo gagaji to en ohala kisungu wacho ni business as usual. John Okelo lero kaka jago moro ma jegni 25 nyocha omonji chieng' ngeso juma mokalo gi jonjore mana machiegni gi rangae kowuok neno opira mar UEFA. Nyathi monegno en ja ohala en ja kinyozi owuok neno mpira to kodonjo tigo e chuma kamodake koro kwan safe kaka jobunga. Giyango ni sani jonjore go biro ka joma onge kuonde dak ka gidwaro kony ka bende giwacho ni kata mana moko kuomgi ong'ere to onge ondamo ma osekawnegi. To polisi bende nitie wago ni polisi moko nitie kama osebudho kaka higni 3 onego wilgi okelo machielo nikech okwani tich magitimo nikech okwanya dak oluor kuma nonyuolwa koro chalo joma kendo wan jopango. Wadwaro ni mondo gini ochop e kiwango makoro nyathi manyo neg mogikni obed ng'at mogik monegi to jomonege bende nyaka dwar mondo yudi kotamore to wabro loso ng'anyo maduong' mogik nikech ngima dhano en gima lich ahinya moko nego be ni kawe to dhi adhia kamano. Jodak go koni kata obedo ni gisechwalo lipode ka obila onge ondamo moramora ma obila osekawo ka obila bende ok tim kata kachero. Ok wadwar ni mondo wach mar goji gi dimboni obed normalized tiende ni police tino kato goyi itho ogoyi pod ngima ni wachno mbele police en normal. Omiyo wakwayo PS Raymond Omolo, wakwayo regional commissioner, wakwayo DC, wakwayo chief, wakwayo assistant chief, wakwayo police OCS Mobunga ni koro ji mondo rwak wuoche mondo police onindoko. Ok nyal bedo ni jodimbo nindo oko to gin ok chulgi police to ninde ot tichul. Jodak gi ywak ni yo makende maginyalo yudo godo resruok en ka jochiw arita okaw ting' margi kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Obunga, Kisumu County. Woman Rep mar County ma Homa Bay Joyce Osogo dwani migawo mochung' ne chenro mag lupe pacho ka ndio chiw sir ne mine mosewuok oko katimo pith mar rech e yor ohala kata fish cages e alwora mar Nam Lolwe mar konyo gi bero ngimagi. Mine makwan gi romo 600 mawuok e riwruok mar Suba South Women Enterprise e kar chung' od bura ma Suba South gin moko kuom mine masani koro tiyo motegno e pith mar rech. Bensuda mane otimo limbe ne minego e dho wath mar Asira kama gitime pith mar rech okone migawo mar lupo ni kik wigi wil kod mine e kinde ma gichiwo pok mag omenda kod sir mamoko. I can see that women have already been involved and engaged in private partnership. I'm calling upon the Ministry of Blue Economy, Maritime and Fisheries. I'm calling upon CS Joho and PS, a very young woman in that industry. River Farms women must be empowered. Focus marwa en jok ma miyo gi jok ma yudhe. Nikech mage jok ma koro yudo ka ngima tek ka koro rech mantie nam o dok piny. Koro watiyo kodgi mondo wakonygi ka waloso pesa kaka riyo gibe giyud kaka ginyalo timo cage fish farming mondo giyude pesa. Wakalo challenges mang'eny chien kacha komakore gi yore mag yudo rech e dho nam to nikech gibiro sani wanyalo pidho rech wakendwa ma dhako yud rech ne modhi go e chiro. Gima ber ahinya gi jowagi gipuonjowa wan gi skills mang'eny komakore gi weche mag blue economy nikech gitrain wa. Sani wanyalo ng'eyo ni rech onego cham chiemo marom nade o masin minyalo pim godo pi
temperature mar pi wan gi masin luongo Oxguard chon ne wakiagi. Watika ni weche mag tuke kapok ochako buch jopiny ni bang' wuok e pacho ka Otieno mokalo tim mar Harambee Stars osemol e piny Morocco motelo ne tuke ariyo mag osiepe kindgi kod Chad. Kocha mar timno Benny McCarthy noweyo oko jatugo mar Police FC Mohamed Bajaber manoyudo hinyruok e dakika mogik ka gichiegni dhi Morocco. Kenya dhi gocho gi Chad tarik 7 kod tarik 10 dweni e tuke ariyo mag osiepe. McCarthy onyiso geno maduong' gi timno. Tuke mopogore opogore mag polisi no bagi alap ma Ulinzi Sports Complex ka wuono. Tuke go nokelo timbe mopogore opogore mag obila ma pacho ka indika moting'o obila mapile kod mag kanga. Tuke kaka ywayo tol, ng'wech e kind mamoko notimore pauno. Jong'wech manigi huma e thuru kaka Mary Mora e moko kuom nyinge madongo mano yuore tuke go eko. Ne gin mana tuke mag ikruok ne tuke mabiro e kindgi kidieny mopogore ma pacho ka indi. Wendo moluore tuke go ne jagoro migao mar arita Dr. Raymond Omolo. Sasa nikiona wakimbiaji wamekimbia vizuri, hiyo ndio la yangu. At least ndio na feel kuna competition, ndio niende ni work hard. Na tukiwa wengi at least ndio morali inakuwa. Nikiwa nakimbia nakumbuka kuna Lilian, kuna Sarah na kuna hata upcoming athletes, ndio tuko kitu moja. So even time niliona wamekimbia ilikuwa la yangu. At least we have watu wenye wamequalify kwenda World Championship. Is what you learn from the athletes in terms of resilience, in terms of endurance, in terms of mental strength, and most importantly, the discipline. So that then what we have seen on the field and track is a reflection of what we see every other day when our officers are out in the field amongst different communities in different parts of the country. And mine is just to wish all the athletes who have participated the best and to congratulate the team that will now represent the National Police Service. Bas wadhi yumoro machuok duogo to chako buch jopiny wendo modhialo sechope studio ka FCPS Bono Molo jalonye weche mag uchumi gi CPS Zaki Masiro jalonye weche mag budget nitiere kodwa ka Obungu Owich ni en jakanyo mar bunge la wananchi en obro wuoyo kode kendala ma Kisumo. Wadhi wuoyo weche ariyo, nitiere budget to nitiere chik mar omenda. Budget ka endie nitiere trillion moga 4.2 mag sirikal ma Kenya dwa tiyo godo e iye kanyo. Pesa ma igeto choko en trillion 3.3 nyiso ni nitiere mar bilion 876. To nitiere kuonde moko ma budget no bende chalo ka gimo ng'adi. Sekta mar somo 6 milion 600 monego beni pidho godo nyithindo chal ka gimo gol. Sekta mar ukimi kanyo endo bende nitiere pesa ma onego beni medo bang' ka joloka nogolo pesa no chal no onge. Fertilizer bende nitiere weche moko kanyo. Mbaka wadhi goyo koro kidhi mabor ahinya oduogo bang' dakika matin. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yeng tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waluong ne polisi. Hey, Ajuri. Stop it. Nyarkochia.
tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ticha beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba luo benga kachil kora jawa maliet Kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunja luo Kapela nako ni wangne kawada kocha nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani ya boy handsome underwear roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Toko Dan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni Ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o. Ka yeng tachana. Ibiro utenda kama ni chaya dong. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kicho. Waluong ne polisi. Yes, ayuri. Topic. Nyarkochia. Ticha beach ka ticha beach, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima.
Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Ero kamano kuom keto Ramogi TV kaendi buch jopiny chakore sani ni wasechako go mbaka. Nowacho ni wadhi go mbaka kuonde ariyo. Nitiere chik mar omenda to nitiere budget. Chik mar omenda nitiere chike moko machal ka gima nyalo lokore iye kanyo. Achiel kuomgi en kidieny 59.1 kata 1B. Mantiere kaka yiene jo KRA mar ng'iyo ni tichal nade gi weche mag bengi mari, weche mag simbi chalo nade. Chik mano koyiene gi cheko gine mar ng'ato mana komigi chike do. To sani to koro chal ka gimo yaw negi fuyanga ka chik no paro. To sani puro koga kelo joma wantiere godo kaendi ma gin welo modhial. FCPS Bono Molo ntiere ka jalonye weche mag uchumi. Ero kamano ahinya kuom sechegi. Ero kamano ahinya Trevor. Ero kamano. CPA Zaki Masiro bende ntiere kaendi jalonye weche mag budget. Ero kamano ahinya kuom sechegi. Ero kamano. Obungu Owich men jakanyo bunge la wananchi nitiere dala wa Kisumu geno ni winjo maber. Ero kamano ahinya kuom bedo kodwa kawuono jaduong' Obungu. Adwa ka thuolo makende magagwero kamano jokanena. Ero kamano ahinya. Obungu achaka ne kodi ni ntiere wach mora mora munene budget ni moku yie go kaka jobunge la wananchi. Mokwongo giduond jopiny gimingere ni Venus Hospital Obungu Owich. An President mar Kenya Bunge la Wananchi Caucus kendo an jatelo mar the Young Leaders Progressive Forum. Gimaduong' ahinya ma wadwa ni wawachi kaka jopiny en ni waneno ka ntiere priorities in terms of budget no ma ok otimore makare. Budget making is a process, ok en an event. Kendo ntiere stages mopogore opogore monego bed no pass through seche ma ilose. Kinde kawo godo duond jopiny e categories mopogore opogore. Mokwongo kabisa in terms of education. Education en gima lich ahinya e ngima dhano. To waneno ka nitiere ng'at mong'ad pesa moko ma dhi aside mar education. Omiyo an awacho ni in terms of priority onego bed ni nitiere departments mimiyo pesa mathoth. Department mokwongo en kaka education, mar ariyo en kaka health ma bende pesa ne ong'adi e weche mag tuoche mag jowa mantiere kod weche mag okimi. To gi weche mag agriculture ma wuoyo about the food security. Kanyo bende ok aneno ka priority oketie kendo ok aneno komiye priority motegno. Omiyo wawacho kaka duond jopiny ni wan kaka jobunge la wananchi most of the times ok wabed involved in the process nikech ok miwa authority kata ok luongwa mondo mi wabed piny seche ma itimo the scrutiny kata itimo kata mi discuss the budget. Miyo kanyo e kama waneno ka ok donjno maber kabisa. To wawacho ni budget en gima onego bed ni obedo very effective. Onego bed ni budget en gima resources miketo duto onego bed ni obedo ni en resources minyalo tigo maber ma jopiny bende bedo gi yie ni pesa otigo e yo mowinjore kare kalure gi gima oketi. Okay. Mane pacha gi sani. Ero kamano Obungu. To kanyo bet kama wachake CPA Masiro. Wachaka ni weche mag puonj kata weche mag education ma Obungu Owich wacho no. Ntiere kaka siling milion 600 ong'adi. Ma jokanyo moko wacho ni mano pesa moromo pidho nyithi sikul 50,000 e higa ngima. Sirikal okiere wacho ng'ado wach mar pesa mar pidho nyithi sikul ni kosoyo. Ero kamano Trevor. Amoso ni kwanya no imrewu. Upenja kar education. Iwinjo ka bwana mo kore kotieko no wacho ni budget making is a process. Ok an event. Tenda ni en gino mitimo pile pile ok timi kawuono to lore. En gima nitie kata mna tok ma. Podi nitie thuolo mar timo ang'owa timone ukarabati mwacheke. To kadhi aduoko penjo no directly. Ni education jogi nyot wachi mag somo jogi timo makosa koso. Wang'iare ing'eni pile pile kwa wuoyo about usuru nyaka wang'ini usuru tije en ang'o. Usuru ok en mana gir choko pesa.
gi distributing pesa kata gi tere usuru ni bendi tiyo kode mondo ibro iro ne wa manage gik moko kata allocation of resources wagolo ka to waketo ka wagolo ka to waketo ka to pile pile boiro ni ka budget owuok kama to waringo to wang'iyo ni ang'ono modok piny onego bed ni wapenjre to budget mokalo to nochalo nadi to gi sani ochalo nadi to ang'o momiyo koro kanyo to ndwok nadi odwok piny nikech samoro idwoke piny nikech kocha samoro ne pesa no kotiyo te and money unfortunately the government does not tell us okowachna ni manu allocate kacha to mai manu tiyo mai manu dum emomiyo koro ok water moro kanyo but purpose of this sana iyudo ni kama gi ywake ok education te nogole pesa nen mana mar free primary education to kaduoki directly government nyaka bed ni notimo ang'owa kanyo to negi era kidogo gimomiyo nyaka wang'i the pioneers manochako kata free primary education ang'ono manegi ng'iyo tipenja ni gini oromo pidho nyithindo adi 15,000 higa nwang'iyo ni pioneers mag free primary education negitemo ng'iyo ni mondo enrollment mag nyithindo timre nadi education uptake otimre nadi odhi malo ok inyal dhi chako somo secondary ka ok ikalo primary ok inyal dhi university ka ok ikalo primary and secondary donge koro kane giduoko gine piny wang'iyo ni to ka pioneers kata jokanyo manochako wach free primary education to ne ging'iyo enrollment as one of the things to enrollment gima be ne encourage enrollment en gimi wueno ni chiemo samoro ne nitie kata nitie free feeding programs ma sirikal osebetga ko initiate pesa ni ka gigolo to nyalo affect wachno tiende ni nyalo kata affect negatively, that is duoke piny to tiende ni nyalo njao uptake mar free primary education kata jok mabro dhi enroll be kuro tin nikech king'iyo kuonde moko ok kuonde mwae lakini kata king'iyo Kenya mangima iboiro ni nitie areas moko ma nyathi dhi mana school nikech en sure ni nyuka nitie odhi yudo chiemo nyathi dhi school en sure ni nyoyo morunti kata bed na mahanya nyoyo morunti mae pesa mwawuoyen to mane gima jok manu kelo wach ni nosetimre nadi noseneno omiyo mano makosa en makosa nonego bed ni kanyo to ka gimedo to gimedo mondo ji omed di school iwinjo koro gi kanyo taneno ka makosa moro ntie but kore kwa chako wabro winjo justification mar serikal be wabro winjo mondo ng'e ni ang'o memo giduoke piny FCPS mondo mulo ini nene nango mano be nene tire kier kanyo golo siling milion 600 moromo pidho nyithindo 50,000 aparo ni wang'i gini malach ng'ene kamoro king'iyo kona achiel mar ot yudo kolil to kuonde modong' te ler to inyalo we ni ot olil kabisa budget ma wan go sani the biggest component in education sector 28.1% mar budget in education billion 700 is the highest expenditure ma serikal nigo king p megiga mokalo the budget mar education odhi malo en mana ni that sub component ma gi yiwago ni milion 600 wuok ni mar free feeding mar school ni kamoro kanyo dok chienitie baradwa no wang'iye bende mopogore nitiere programs mang'eny ma serikal nigo ma otenore gi weche mag somo 700 billion ma wacho ni poka wuoye NGCDF ma bende nigi billion ge momiye kucho mamu jombe dhi tiyogo kaneno ni to ere kako support nyithinde weche mag somo so nitiere components mang'eny ma king'iyo tibro neno ni serikal bende nyaka tim budget madonjo nitie gimilo ni budget policy statement awinjo ka Obungo Wich wuoye ni onego be ni jopiny bedo involved budget cycle chakre dwe mar 9 ilora higa dwe mar 6 ni to mbaka osechakore kaka dwa chak budget ma higa maluwe kachopo dwe mar 9 to nitiere statement michiwo ma nyiso kuma serikal ochomo higa maluweno bang'e ibi dwar pacho piny kaete migole policy statement ne ema siro ni to wadhi spend kanye gi kanye omiyo kineno budget masani ne koro committee mar finance motelne gatani ochiwo cha iyudo ni ne odok piny matin ne budget policy statement cha gi billion madhi 57 ne walieko 4.297 billion budget moter kaendi en 4.23 something
tiene oduogo piny matin. Nyiso ni watemo luwo chik mar policy cha e loso budget ni. Nitiere kuonde moko ma odika gi kalure gi kako winj pach jo piny ka ji chiwo pachgi. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro nyaka bungo wich mar chiwo pache. Kamoro gima dwa penje ni to be pache mochiwo ni oyudo thuolo ka. Inyalo chiwo paro maleundi to kamoro mondo donj makare nitie kamoro manyaka kendo ng'ikruok moro bende ng'i kakigolo. Omiyo an aneno ni kwang'iyo budget ni in the overall totality ober. To nitiere kuonde ma king'iyego tiko ni maendi nyalo bedo mabet rach. To an kaka jalonye weche machalo gi mag budget gi weche mag neno ni to uchumi marwa dhi nade. Akwonga ng'iye gi rameny mabor. Iluongo ni bird's eye view. Wadwa dhi kanye kaka piny. Mane gimi kuongi penjo. Deficit chal nade. Kipime gi GDP. Kwase meet parameters madongo gi mamage ni kare. Sani kineno budget ni waketo 1.1 trillion mana mar interest mar gowi mawango. To kinono kaka gowi ni chalo nitiere kuonde mo wadwoko piny. Ma Auditor General to wacho ni nitiere gope moko mochulo to poko tiyo kata. Mano bende nitie, kamoro nitie kuonde mane momiyo nuwa miyo Auditor General tich. Kane President owacho ni adwa timo nonro kit gowi mawango public debt. Mano loso komiti mo gazette mo yiero jogo mondo konye timo nonro. Ne jo odhi e doho mowacho ni hapana, mano ok tiji, mano tij Auditor General. Auditor General nonyis ni kara dhi timnwa nonro public debt chal nade. Pogi miyowa report nyaka wuono. Mamano ta challenge Auditor General. Dhi miyowa report mar gowi ma Kenya ni. Ifuonwa gi tetete imiyowa report. Nikech nudagi ni idwa kaw tiju. Ne waketo nyaka jolony. Mondo kony kiko chal ni en audit. Nonego beni the language mitiyogo nen verification. Mondo wang'e ni to gowi mawango. Nikech in kaka ja executive. Nyakung'e ni to gowi uchulogi to gin gowi machal nade. So mondo mi Auditor General sani wachi ni kagi kaendi to no migi tich moro poge timo. Omiyo gin kare to kendo gimbe odwa skolo wangi ni nitie kama onego bende uchikru tero. Okay. Obungu in kaka president mar bunge la wananchi wach mar chiemo mar sikunde ma nyithindo mokoro ng'ade $600,000 ni. Unu neno no kaber to onego bed nang'o? Udwaro nang'o? Oduoke koso mede koso neno ni ang'o ma kaber ang'o monego timre? Gidwaro mar duond jopiny kaber ahinya to sirikal onego bed ni consider wach mar jogo ma onge kod nweng'o motegno ma kata gik ma ginyalo chamo kata mier kuonde ma giwuoke bedo matek. Omiyo feeding program mar school en gima onego bed nobedo retained kendo ok onego bed nobedo scrapped off. Kendo wawacho ni education as a department en gima duong' ahinya kabisa kendo onego bed ni sirikal ng'iye gi wang' matut ahinya kabisa. Omiyo en kwayowa kaka jopiny ni wan ng'eyo ni sirikal nitiere gi ting' mapek kaluwore gi choko osuru to kaluwore bende ni jopiny bende nigi dwaro mathoth. But wach mar education to wang' kwayo ni en gima onego bed ni miyo priority mokwongo kabisa. To moloyo kuom families ma jogo mawuok kuonde ma ok ginyal. Mano en gima onego bed ni sirikal prioritize on. Every budget onego bed ni prioritize on the needs of the people. Omiyo need mokwongo kabisa en ng'iyo kaka jowa nyalo access education. And seche moko bedo matek kabisa kata kaka nyathi nyalo chopo e school ka nikech kalure gi kuma wuoke samoro chien bende weche bedo matek kata ka osechopo e school kaka onyalo concentrate e weche mag somo bedo matek ka onge gimoro amora ma onyalo bedo godo gi geno at the end of it all. Ma un kako nene to kata pesa momedi mar kuonde mag tiegruok mani malo moloyo primary kaka TVET giri kaka HELB giri mago pod ok une ka ber nikech pesa ne omed kanyo. Koso ni primary ka monego chake mokwongo. Wagombo ni gima duong' kabisa ing'e ni somo chako at the primary level korko biro koidho kuchopo nyaka malo. To agombo ni sirikal otim proper balancing nikech king'iyo sani ende gi pachwa kaka jopiny wasebedo kata kwa bede buche wa mag bunge la wananchi kwa wacho ni nitiere pesa mathoth kabisa moketi okenge mamoko ma kinyalo riw gi te together to ginyalo tiyo yo makare nikech ineno kata kaka bursaries
Yudo ka bursaries nitiere offices mathoth kabisa. One gi bursary the presidential bursary, one gi bursary at the county level, one gi bursary at the NGCDF level, one gi bursary at the office of the women rep. Yudo ka pesa gi duto te koro samoro gi serve the same people. Yudo ka family achiel or yudo privilege no bedo serve the office of the women rep, or bedo serve the office of the MP, or bedo serve at the governor's level. Koro yudo kata nyaka the office of the MCA bendo serve the same purpose. Koro magi kiduto te gin gik ma sirkal onego bed ni ng'iyo ni to pesa gi bende wa prioritize kaka gitiyo yo makare. Momiyo wawacho ni kama onego bed ni chake somo mogik kabisa and the primary level ko idho godo kubiro malo, but migepe duto mag somo onego bed ni sirkal ng'iyo ka ging'iyo the university, ging'iyo the secondary, to ging'iyo kata at the colleges and the tertiary levels mamalo. Mano gima onego bed ni sirkal prioritize. Mano is what we are speaking at this particular time. Okay. Kaka jobunge la nanchi. All right. Masiro ntiere wach moro be mane ubungo wicho kelo wach mar pur. Wang'eyo ni wach mar fertilizer manengo ne oyueyo sani koro no chako duok budget mare piny. Oaye bilion 14 obire bilion 8. To giji wacho ni sechegi ema jopur ng'eny moloyo kata mane gi okuongo migi cha. Mano be nitiere kier kanyo koso sirkal ni kare. Wachak gi mabor. To chako na mabor en ya. Ingeni nyaka wangi ni to adwa ng'iyo gik moko ariyo. Nitie characteristics of a poor nation or a poor country. To nitie characteristics of a good budget system. Rabro nyisi go ng'eyo chama. To ranyisi mane mar ni piny odhier. Kata ngono makatimre to piny otimre nadi? Odhier. Dibet modhier kata wadhi wuok e dhier. Kata ngono matimre makwa neno to ng'eno okay. Budget ni ber en mar japiny kata ok en mar japiny. One of the characteristics kata ranyisi mar ni piny odhier en piny no maonge gima iluongo ni food security. Tiende ni yore mag chiemo kata yudruok mar chiemo e piny no bedo ni dok piny sakasa kata ok odhi malo. Kenya en achiel kuom pinje miwacho ni odhier, the third world countries. Tende mondo wawuog kanyo onego bed ni nitie gigo mwatimo mondo piny no wuog e third world country to dhie kata mane first world country. To one of them gima onego bed ni watimo ni characteristic cha mar ni food security rach cha onego bed ni gima wagorego wakedo kode. To chien kanyo adieri nye gitemo magichiwo free fertilizer. Na winjo ka Ruto, President Ruto wacho ni food security not emranad odhi malo, including treasury nochiwo report ni food security no dhi malo. Makata kani neno to neno ka inflation rate otimranad odok piny. To one of the things manomiyo inflation rate no dok piny ni chiemo ne nitie. Koro ji ne ok spend a lot to buy food. Iwinjo. To ka koro ok waneni free fertilizer cha no tero food security malo. Are we saying ni no romo ma wan koro waromo ma wan chiemo wan go ma kodego benu atere malo? Kanyo bende kicha kiduoge ng'iye nikech kata civil society be nyose chako kolo wachni manye gisewacho ni kar agriculture kanyo ok ber. Kanyo ane kod gi dwala achiel ni kahie to kar agriculture kanyo be kikwatimre nade kikwa nitie gik ma simple agriculture, education, health mago gik makaber to nego beni sasa amwang'e budget karach to wabed kama wantie to kaber to mede to okodog chien emo miye nyisi wach characteristics of a poor nation. Nikech kwa wan joma tuore to ok wanyal chulo yorewa mag osiptal pod wabet e third world country kacha ok wa make steps. A sick nation cannot develop an economy. Kendo ka agriculture ka food security we are not raising it okwatere ga malo wadwan wadwoke piny kata wawe kama wanti ka wayuak ka wuono to gini wadwoko piny ang'o ma watimo to kan watere malo nyoro to koro to wapako to kawuono kwaloso new system to wachako wadwoke piny ok donji. Koro mano nyiso ni sirkal onego ng'i budget making process. To Trevor, there is something that is very important. Budget nyaka bed gi gima iluongo ni theme. To not just a theme, tiende msingi mane milose budget ni. Kikobed budget miloso ni dhimo kawa kizungu moko mang'eny to red kanyo for cosmetics. Tiende ni enena gima oket kanyo nikech kore dhi some. But we don't mean it.
Dim akiani ma this time enango. But dim masani, these dims makuro ne ubenu adwar. It should even be in just one statement. Industrialization. And webbe do jok matimranadi maril to the dim. Tenane mano angono momiyo ne ubenu wabedu gi dim Trevor. Nikech or direct policies, financial policies, our fiscal policies. Omi wa direction. Angono mane wadwaro achieve. Gini walo se msingi man. Ni wangni inyalo kata ka ugik mokadik kende. Wangni wadwaro loso proper health, wangni wadwaro bet gi proper food production, to wangni wadwaro bet gi industrialization. Just the same way King yo President Kibaki nomi wa Vision 2030. And within Vision 2030, there were a lot of things that were put, including special economic zones. Makorena no mantie kaiki. That was a visionary leader. I'm not saying Nisa Nioge visionary leader, but Samuel also budgets. Angoma wangiyo. Odwe bit pale. Anyone what we want about debts? Ni mane mwamiyo priority. Of course, bunyakawamiyo priority because it is the first charge in national expenditure. We must pay debts. Thing one. Iwinju. To what we bet, no one focus manani revenue collection for doing what? Okay? What we about deficit? Over what? What they into this year's budget with this theme. Magima emwadu achieve. To quite open next budget cycle. In this new cycle. Magima wadwaro to kacha no wadwaro industrialization no achieve it to this level. Agriculture no achieve it to this level. Education no achieve it to this level. And health no achieve it to this level. Area report machaloka mano on this one. Koro when it comes to agriculture, I still say we need to come out of being a poor country to food security nyakawasekiwa. The moves that were there for free fertilizer is a good one. So we can continue. We should give more. But again I said podwa bi winjo gimomo your government otimo gimotimo nikech samoro bende NTF Trevor migolo koni ticket okota nikech kocha no. And some of these things can be addressed through supplementary budgets. All right. Omole ni nenango ge wach mar pur no gi kier koso. Aparo ni wach mar pur wang'ie maduong'. Agriculture nigi 78 billion. Kama wadwa gede en fertilizer nen 14 oduoga boro. To adwaro wang'ie mopogore. Jopur mar niang' oket billion 2 mana mar neno ni sector mar niang' obedo supported. Mano is largely within the space mar agriculture. Kidhi e coffee cherry fund ma support farmers ma puro coffee. Sani coffee puro Kenya te oken mana Mount Kenya kende. Kade dhi mana Busia, kade dhi mana Sumbi. Naneno governor Homa Bay kapogo kodhi mar coffee Robusta. Omed gi 2 billion mar coffee cherry fund. Mamano nyiso ni sector no nie rang'iny maber. Yande incha winjo ka yago moro ywak e TV ka wacho ni chai mar jo Kenya okwamo monego dhi Sudan. Miriambo lilo. Gima nomiyo chai no kwamo chien kacha ne ni no ket reserve price mane miyo uso chai go bedo matek. Onge chai mokwamo Mombasa. So nitiere gik madhi nyime ma konyo mondo mi sector mar agriculture bed motegno. So yes, duoko fertilizer chien ok ber, to gima benda ng'eyo en ni ka iduoko fertilizer chien to agriculture value chain bichake mede pesa. Kech gik misegolo e puodho gi kang' isepuro gi nitie kama nyaka gidhiye. So processes madhi after that nikech mae kama nwachake to wadwa dhi next level nango. So nyaka bed ni the entire value chain bedo supported. Mane momiyo kisomo budget ne winjo ka zako penjo ni to kare en nango wiyo wila luonge ni jaka luonge ni zaka ng'eni wach zakayo ni julu. And consolidating gains under bottom up economic transformation agenda. Wa consolidate gains mawango. Kawuono reform mantiere health sector. Momiyo SHA kawuono tiyo makoko manene tie mang'eny chien cha koro dok piny. Wan gi gimiluongo ni community health promoters everywhere in the country kendo kene gi 3 billion ka. Mondo mi gine ni gigeng'o tuoche kapok owuok. Ka gitiyo maber to ng'ama riek mong'eyo ni nitiere tudruok e chakruok mar tuo gi kama ka tuo osenyayo. Omiyo ka nitie community health promoter mamiyi net ka to tiyo tije budget mar malaria nyaka dog piny nikech we are addressing primary health care. And this is addressed in this budget. So aparo ni seche moko kata kapok wagoyo gik moko to wang'i tudruok.
ng'ato yande owacho ni kamoro ing'eni inyalo yudo ka koth biro to wuon pacho onge to guoke mowe pacho to guok oninde tie oduma ka to koth biro koro koth go oduma to kia ni oduma ni ma ankore gi moted kuon te mangi miye mare bende mochamo gin so sam kamoro ok donjne ni to ere kaka gigo tudore koro gima temo wacho en niya kodoko agriculture yes dok chien may not be the best option sami balance but king'iye holistically tiyudo ni the overall expenditure in the value chain mar agriculture odhi malo king'iye kendo mopogore iyudo ni korka thieth ka overall budget yes pok wachopo e Abuja declaration madwaro ni 15% obed e weche mag healthcare but kata kamano the healthcare system mawango under gimiluongo ni Taifa Care is so revolutionary ma gikone obro miyo pek ma japiny ma kawaida ni neno e yor thieth kodhi e kar thieth dok piny kami ranyisi wan gi billion madhi 54 mar National Referral Hospitals manie budget ni tiene ni Kenyatta National Hospital kao mare Jomo Kenyatta kao mare MTRH kao mare kawuono be wan gi Jaramogi bende kao mare to makos chabeg so nitiere kaka gigi tete tudore makiriwogi to giduoge feed into that budget mar neno nito ere kaka waloso thieth mayot KEMS omi 5 billion e budget ka mar timang'o mar ng'iewo yedhe magikeyo ne counties wage te mondo mi yath ochop kamoro amora makidhi e dispensary level 2 hospital kadhi malo iyudo yath omiyo adwa ni kwa ng'iye in the wider context onge yo maber mar timo thieth maloyo prevention omiyo ka effort kata teko mar sirkal okete geng'o tuoche kapok omako dhano to budget mar thieth koro dok piny omiyo mano en gima ananyalo support katieko e weche mag education ang'ena owacho ni budget mar kake konyo nyithindo mag chiemo odok piny to pek nitie ka wan gi resilience e agricultural sector tieni the economy ma at the bottom bende bedo supported but mar ariyo nyithiwa gi kosetieko modhi university odhi mokwamo ma ok nyal dhi kamoro ere kaka wakonyogi the budget mantiere mar vocational centers ka ni malo the budget mar infrastructure mar basic primary gero sikunde mapiny ka nikech wan gi junior man watemo ni mondo wachwalne iyudo ka budget odhi malo omiyo nitiere kaka itimo balance koni gi koni kech inyalo yudo gimichamo tibede tie yien to seche moko bende inyalo yudo ka gimichamo onge makata gerni mana class to yudo kaka kidonje onge so it's a matter of balancing interest gite mondo mi wane ni to ere kaka dwa wuoth kanyakla kaka jo Kenya Obungu mi wane pachi weche ariyo gi mokwongo mar wach mar pur no to gi wach mar thieth nikech be ineno tudruok e kaka jogi temo balance budget ma jolony wacho nwa kaendi wach mar pur mokwongo to gi wach mar thieth bende mokwongo jena moda goero kamano ne sirkal mar Kenya Kwanza e weche mag agriculture sirkal osetemo kabisa wanyalo paro chien kucha nengo fertilizer ne ni malo ka sirkal mar William Samoei Ruto pok odonjo lach to duoko nengo mar fertilizer mobedo piny ma japur koro nyalo access fertilizer kendo wabedo gi food security ma kata nweng'o owuok kabisa kuom cham mowuok e puothe ma kata mana high cost of living manwantiere uchien kocha nikech unyalo paro ni ne wan kata gi ng'anyo chien kucha maduong' ahinya kane waywago weche mag high cost of living ma kata an natelo ne ng'anyo ka oting'o sufuria ahinya kane wadhigo mi adwa nawachi ni wach mar agriculture en gima wanyalo support ni sirkal osetemo dho ni pod sinani pod nyaka gimed keti gimany pesa mamoko maginyalo medo mondo jopur gi jowa mantiere e migawo mar agriculture nyalo bedo gi konyruok but yena mondo adonj matin e wach mar sukari ma be sirkal osebedo katemo chien kucha sirkal mar William Samoei Ruto ne oyudo ka jopur ne ichulo ne gimoro less than about 4,000 ka duogo piny but duogo medo jopur pesa ma kata sama owuoyo kodi miendi jopur mar niang' oseyudo pesa moro e wiye ma sirkal oketo to gi wach mar leasing anyalo wacho ni wach mar leasing no bende ok ane korach gi pacha kata gi pach duond jopiny nikech obiro chiero kembe manyocha ne ogore piny kendo jogo matiyo kuondego
gibiro yudo nweng'o kendo jopur inyalo chul chon kaluwore gi ni pesa gi ok nyal lewo nikech the privatization ma osetim. Miyo mano kane ka en gima rach, omiyo wach mar agriculture in general aneno ka sirikal osetemo. Mana kamane gi concern en mana wach mar health. Health osebedo ka wantiere gi ywak kabisa kaka jopiny. Iyudo kata kaka referral hospitals wagieki osebedo gi challenges mopogore opogore. Baragwero kamane sirikal ni koro gikawo Jaramogi Teaching and Referral Hospital mondo koro obed malo e lwet national government. But iyudo ka nitiere gik mathoth kabisa ma samoro kwa yud kuondego kaka jo KEMSA. Yudo ka wadhi e thieth kata kaka osiptande wa mantiere godo pod jowa ok yud yedhe kuondego, to KEMSA timiyo pesa mathoth kabisa moketnegi monego bed ni gi supply godo yath. Mano ywak ma jopiny ywago. Nitiere equipments kata mashinde mwadwaro mondo mi okonywa, kaka nyocha watero jatuo jo TRH, mano Jaramogi Teaching and Referral Hospital. Wayudo ka the MRI machine mar MRI matimo X-ray en machine pod onge nyaka sani, kendo yudo ka kendo wachako wuok wachako dhi private hospitals kata facilities man oko. Omiyo wagombo ni sirikal oket pesa motegno kabisa mondo mi support osiptande wa across the country. Mane kwayo maduong' to gi weche mag ng'anyo mag daktache. Agombo ni sirikal mondo make sure ni budget magiketo ni obed budget ma nyalo accommodate all the affairs mag weche mag health. Nikech chien kucha ywak ma ji osebedo kaka ywako en services mag health emok wayude yo makare. But wago erokamano sirikal wach mar SHA, nikech koro waneno kata kwa access osiptande wa to kuro treatment nyalo timore yo makare nyaka ne ng'ata mane onge kaka nyalo yudo konygo. Pod wan gi geno ni mano bro dhi mbele. But maduong' ahinya Trevor, nyaka wayiere ni wan kaka jopiny wan gi teko e budget making, nikech katiba kokalo kuom article 221 omiwa thuolo mar public participation. To public participation ko okalo kendo through the Public Finance Management Act miyo ratiro mar chiwo pachwa kaka jopiny. To wacho ni e wach mar budget ma national cha kaka jopiny ok wayud thuolo mar mondo mi wawuo motegno e wachno, nikech committee ma discuss weche mag budget ok chop piny irwa kuonde gi mondo wawuo kaka jopiny. Mane kwayo maduong' wacho ni wadwa kwayo members of parliament wa ni gimiwa thuolo mar discuss budget e constituencies wa mana kaka public participation wacho ni japiny nyaka wach pache gi duonde piny. To a proper budget nitiere gik ma proper budget discuss. Mokwongo owuoyo about priority en ni areas mage ma japiny neno ni sirikal ok dhi kode makare. Mano mokwongo. Mar ariyo en about equity and per capita spending across all regions. Onego bed ni pesa gi mwandu mipogo mar sirikal dhi e konde mar piny. Then effectiveness to gi efficiency. Onego bed ni pesa mar japiny neno ka pesa tiyo mowinjore gi kaka okete e budget. Mano gima duong' onego bed ni timore. Then japiny onego bed ni ofil ni sirikal en mare nikech en jasol osuru, kendo sirikal tiyo ne yo mowinjore kaluwore gi kaka chike oket duto. Miyo wan kaka jobunge la wananchi pod wagoyo mbaka e bunge wa duto te, but watemo wacho ni sirikal osetemo moromo, but duto ne pod onego bed ni gi involve jopiny kabisa in these processes mar gik madhi mbele. Bano wago erokamano kaka gik moko dhi mbele. Erokamano bungu. Masiro ing'eni sa ema mayo wang'wa kae nikech mbaka nitie mana kaka iwacho cha ok wanyal tieke gi dakika ma omiwani, to koro sa dhi king'iyo gini ma kijumla budget wani koro wang'eni en $4.2 ing'iyo ni usuru midhi choki en $3.3 rem modong' en $876 gi dakika 2 kende. Ang'o maber ahinya e gini to ang'o marach e gini? Trevor, miya dakika 2 but kapok achako kanyo to awinjo ka my senior FCPO wacho ni nyaka wang'ie matut allocations osetim. Gima wa forget ma will repeat mabro nuone ne wan wawegi kata ne sirikal kata ne jo Kenya. The issue is not the allocation. Samoro in allocation koket matin to tigo maber pod watimre nade wa achieve gima wadwaro. Samoro kete mang'eny
to koti kode maber okwachi gima watimre nade gima wadwaro tiende ni kae nitie a problem koro allocation can be good so good on papers winjo lakini koro implementation keto gini e team mondo koro wayud ber allocation cha bedo ni tamo wa Kenya ka the biggest problem that I want the budget system to address is corruption and the much that is allocated towards fighting corruption koro ber to ntie the document so far is not bad and now I'm coming to your question me wacho penja ni overall anene nade aparo ni sani sirikal temogo mariek in the sense ni they are not ok gibedo so loud kata ok gigo kokainya e yore mag medo suru kadhi malo ni wamedo ma but technically ntie kuonde magetimre nade magetemo chape to in real sense gimede to japiny okong'eyo ni otimruok nade mede wadhi e VAT Act mawacho ni ntie mwandugo manye ntie categorization mag exempt supplies or exempt goods to ne gine zero rated to koro sani ochako kawgi to tergi ang'owa exempt goods gino nigi maana mare to iwinjo ka wuoy about agriculture to nawacho ni kar agriculture ka nyaka bed maber to aywago kar mar no gipunguza kar fertilizer cha makanyo waseyiere waduto ni kanyo to kodhi maber konego wa erode the gains mwasebetro nikech wadwa bedo among the first world countries to mana through efforts kurido ka agriculture kacha ne giduo kendo gibukre ni kuru transportation mar niang ero jo niang tiwijo ka FCPO wacho ni nyomigi gimoro sector de maber sama waloso budget nyaka wang'ini ya wawuoy about nga okay to ko we about agriculture we about nga we about japiny for sure japiny en ng'ama timo hala men kata japur no to japiny en ng'atno madhi nyiepo oduto nyaka wachiem to mahie gino koro wang'ene ero koro sepure osatimo nadi okele mesa what was the cost mar kele e mesa iro ka kar niang kanyo transportation cost koro gigolo kar zero rated to gitera exempt tiende niya jogi dhi in ka cost moko e yore mag taxation ok dhi yene getima ng'owa golo gigi cost gi ok dhi reduce ng'ano maber that burden ka wuon mwandu maloso mwandu med japur to en kata wuon factory ma process niang'ni market ma wabed skar oyudo cost mamalo no ko yene gi reduced tax claims gima timre kanyo en ni japiny madhi kaw gini matiyo kode mesa sama dhi timre ema dhi chulo gini koro do kaka moro sirikali chogise gidio fertilizer kacha to kendo kamoro gibiro getimre nade gigolo gini categorization mane ber mane nyalo fungo ne ji bech sukari to giwacho ni koro transport mar gini because when we talk about factors of production kata mana transport is part of it koro samwalo so budget factors of production be nyaka watimre nade wang'ie yo makare but mane kaka budget be timre nade operate okonyal favor everyone to kata mana health sector mwuoye yes wasepako allocations mar there to na nyisi ni sama wa implement gigi be nyaka wabed cautious to kanyo ni yudo ni raw materials mag processing medicine do timruok nade ogol from zero rated to exempt pod wa expect ni bech yath moko nyalo timre nade nyalo dhi malo koro nyalo yudo ni imedo kamoro kacha to kamoro ka ma japiny matiyo gi mwandu gi koro nitie bende timre nade dhi malo to ber bende nitie ok rach koro ber nyalo miya achiel ni neno kiwacho nwa ni per diems ma sami wuok ka iditiyo Kisumu to mi gimoro kanyo ni malang' ni mako go fuko chon ni wacho ni kokala 2,000 titime nade ijuo gi osuru sani nyisi ni 2,000 no to koro waweni ga wenya alufu apar to kokala 10,000 kwa chakre timre nade kwa chako juogi mano ber gimomiyo ber is for me ang'iye in a wider picture kido ng'ami miyo maybe ginene per diem mar 10,000 Trevor in a day mano ng'ama somehow ni middle class to jo middle class ge mwadwa ni mondo yud gimiluongo ni capital accumulation tineni osaro yudi
oyud malang ni gross to ming'ade cha be ong'ade maber ber to dong gimoro jogi ma employers of tomorrow gini magi bro gima odong negi cha ema gichamo matin to gikano matin to magi kano gi to gidhi timre nadi gidhi invest to ka gisa invest to wado yudo ka sectors be kuro improve to the yudo employment kuro for me I'm looking at it at capital accumulation and that is good on the side of the government. Esbon budget ni ber ne jopiny koso kingiye kijumla angeni ni kode ka endi angeni ma pages madhima na 100 lakini kingiye kijumla ober ne jopiny koso budget ni kangiye kijumla mokwongo ber ober nikech wang'iye ni to target marwa en ang'o wan gi gope mahinyowa en gima lit ka wacho ni watiyo gi 1.1 trillion e chulo interest mar gowi ma wan go to kineno budget mar somo 10 billion 700 tiene ni interest mwachulo kende oingo budget wa mar somo gi billion 400 makane wadiyo nafas mamiyo wakao pesa mang'eny wakere e chulo gowi to wadhi konyore mane gima kwongo ng'iyo ni to ere kaka wadwa dhi manage our public debt kura duoge budget ni tako ni bende uketo sigingi mamiyo wanyalo manage public debt duoko mayudo ni en yes nango iyudo ka development expenditure otemdi mondo mi borrowing kata olo gowi waduok piny iwineno ka fuok mowacho en billion 800 gi 70 chien kacha ne walieke 190 gi wiye waduoke piny iga ka iga thothne wajaketo fuok maromo mana trillion 1 target mar sirkal en ni gowi ma wan go kopim gi mwandu wa te kaka jo Kenya okonego bed makalo atamalo 55 kanyo sani wane 65 wamedo duoke piny sirkal ni nochake ka en 70 gi wiye 72 oseduogo 65 onego doga chien kamano manyako donje kaka ne nitiere plan mar beta agenda mar sirkal masani omiyo mano achiel kuom ranyisi manyiso ni wane apaya makare mar ariyo en solro mwayudo osuru ma jo Kenya solo wayudo ni sani wane 17.2% mag solro gimiluongo ni appropriation in aid odhi malo molo kaka ne en chien nikech reform mar kaka ichoko kada ichudo kiyudo service mar sirkal mano nyiso ni koro wayudo yuto mamalo to kwa medo usigo ne japiny machielo kendo nitie gimiluongo ni national tax policy ma onego beni walowo ka waneno ni KRA omi omenda makare mamiyo choko osuru yo maber ma ok ohinyo japiny gintie gi budget ma 32 billion ka momigi mondo mi KRA ochoko osuru e yo makare ma ok wamedo tax heads mang'eny mamiyo japiny winjo pekcha again king'iyo budget ni wacho ni wadhi chwalo yuto marwa to 3.3 trillion kawuok 3.1 to king'iyo gik madhi meyo ma medore en mana mostly administrative reforms aduoge mogik National Treasury kama otelne gi Mheshimiwa Mbadi nitie gi chenro mar kelo gik mokariyo makelo lokruok e wach mar kedo gi mibadhi achiel en neno ni yor ng'iepo mar sirkal odhi digital ma inyalo dhi website kacha tidhi jaso tiyudo gimidwaro sirkal kawo gimodwaro e bei maber mano chenro maponi apaya makare mar ariyo en ni wadare yo ma sirkal kwanogo mwanduge mararacha miluongo ni cash basis accounting wadhi e gimiluongo na accrual wach mar ndiko kata record kalam yo achiel apaya achiel mi record go mtoka ni ng'iewo mtoka ikete agula achiel ing'iewo kalam iketo gi agula achiel ka igo rumo iweto gi kucho mane sirkal mar cash basis moa echa wadonje accrual ma king'iewo mtoka ting'e ni en gigni 10 ma en go e sirkal tikete record sami loso ripodi ma itimo ne audit cha ten report moting'o mate koro miyo an aneno gi pacha ni gigi duto neno gik mabeyo kama kamoro dibed ni nitiere ng'ikruok achiel ariyo kaka ma jowa ywago ka budget pod kokedhi som kucho parliament kapok okadhe ariyo adek pod ginyalo adjust but overall budget ni ber nikech measures mokelo kata
ushuru momedo ma pek ahinya ma dhano dhi gogo koko tin en mana niya jo Kenya bendo bede joma beyo. Ok inyal kawo document mara bet ni ma pages miche gi wiyegi timanya ng'wen moko miparo ni richo tiringo go. Badi no wacho ni mane tij opposition. Sami pingo timanyo mana adek ang'wen maricho gi. Temi dhi moro malich. To prochiko ga ng'wen mabeyo gi. To iling fio kido wa. Jo kamero kama na Nyasaye mokoro ma wang'o gidamo we kanyo FCPS Bono Molo jalonye weche mag uchumi, CPS Zaki Masiro jalonye weche mag budget, Giobungo Wich president mar bunge la wananchi Kisumu kanya kama makamu bende pakika. Wale Trevor Mos na jalonye man gin gode TV no kotel ni Giesbon mano ng'ata. Oto ni manonga mariek. Bas, mane kama weche no wanero kama na nyakum kete buchi jo piny ka wang'eni gini pok watieko. Yomyo juma machielo mabiro ni wadhi mana go back budget juma no te. Koro wadwa ni winj pa chimbe kamora mora mintie. Wadoko nero kama na inya. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo mabere jo kama. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing